Nyakwara mogi ajuang jumani wuotho kela Kenyatta Road kamoro ni Juja. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith mar hoho kata kihero capsicum. Gin kidienje adi ma bende ini wuon ing'eyo mag capsicum. Wadwa nanyisi ni odiochieng' ma kawuono achiel kuom gigo ma bende jopur sani osefwenyo ni miyo gi pesa kendo duoko mayot en kit pith mar hoho. Omiyo jumani an gi japur ma bende ni e bracket mar youth miluongo ni Caleb Ochieng'. Caleb Ochieng' dhi nyisowa kit kidieny ma en owuon opidho. Yie mondo akaw kinde ni mar wakie chenro ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Hi, Alori. Wache? Aneno kilima kawuono. Alimi round radiwa. Keni koro malimbe na maradi. Omera. Manikech gigo mabende in godo ng'e. Koro momiyo nachaka pango safara wacho na bia limi. Karibu kendo wang'is jopiny gima wan go. Erokamano. Ya ka wane puodho mar hoho. To ka koro wane stage mokwongo waluongo ni vegetative stage. Koro stage ni yudo ka giwuok e seedlings to ka ema gichomo. Masani wan gi juma achiel kodgi ka. Koro sani to koro itgi ineno ka gichalo alot. But bang' jumbe moko achiel ariyo tidhi yudo ka koro en yien ma kendo koro biro kotegno malich. Okay, an iluonga ni Caleb Ochieng' Olale. An wuod gweng' miluongo ni Olasi, Kisumu County. Koro kae wan kama iluongo ni Kenyatta Road e Kiambu County. Kae matiye tich mar pur. Koro kama wantie ni watimo horticultural farming kata greenhouse farming ma sani wada puonjre e pith mar hoho. To oken hoho machon ma lumcha. Kauno wada puonjre hoho ma sani obiro ma rakwaro to gi ratong' to nitie kendo orange color. Nitie orange color. Koro kawuono wada puonjre mar rakwaro gi ratong'. Koro e greenhouse ma wantie ni wan e greenhouse mar size mar 8 by 24 meters. To e greenhouse ni wapidho hoho chakre seedlings 700 to seedlings 1,000. Kaka kama wantie ni wan gi seedlings 800. Ni wuon, paro mane mano donjo ni mineno ni ber mondo ipidh capsicum kata hoho ni? Mokwongo wan nwase bedo ni koro okwatim pur manyachon kaka pidho bando, pidho ganda, mwadonje horticulture. To iyudo ka horticulture koro e greenhouse farming ka nitie kind gik mwanya pidhe iye, nitie gik mok wanya pidhe iye. Nikech koro yudo ka kae ok pitha ni koro wapitho ni wachiem. Wapitha ni mondo watim ohala. Koro ineno gimoro ma kipidho to kitero e uso to en gi duoko maduong' moloyo gimoro mopogore. Kwa mfano yudo ka greenhouse kipidho gimoro kaka sikuma, yudo ka nueng'o mare ni piny. To onyalo tiye greenhouse kaka hoho. To hoho kipidhe e greenhouse ma igole mitere e chiro, nueng'o mare ni malo. Koro yudo ka chutho ng'ata ma timo gimoro to gima ong'iyo en gima duoge mfuko. Koro an kana ng'iyo mfuko na to naneno ni gimoro kaka hoho to gi matin mopogore mapidho gi hoho gi. Naneno ka gikelo na pesa maber. To mane momiyo noketa ka makora pidho hoho. Erokamano ahinya. Kidienje adi mantie mag hoho to in iwuon ni yiero mane kata mane mineno ni dhi maber gi kuma intiere kae? Koro
kidienje adek nitie e pith mar hoho ka. Nitie hoho maralum, nitie hoho ma ratong, nitie hoho marakwar. Kuom awacha adek go, mage mong'ere kabisa. Kopogore gi mago to kendo kidhi weddings, birthdays, tiyudo ka kendo nitie colors moko mopogore. Nitie hoho marachar, nitie hoho ma purple, nitie hoho ma orange. To mago sana sana gin gidhiga ndalo occasions, cause koro jok ma koro dwaro maua kala mang'eny. But sana sana michamo kendo madhi ahinya en maralum, marakwaro gi maratong. To koro kineno maralum, sana sana en ipidhe ga e open field. En ipidhe oko, ng'enyne ok pidhe e greenhouse. To kata ka nitie mipidhe e greenhouse, return ne ni piny, cause en beche bet ni piny matin. Koro emomiyo an chagua mondo atim marakwar gi maratong ma yuto ne ni malo, kendo iyudo ka odhi mang'eny e chiro. Koro gima dang' adwar mondo jopiny ong'e, hoho mora mora mipidho, obed ni en maralum miwachono, hoho kochiek moromo motegno to nyaka turn to color. Nyaka at the end of the day nyaka obed ni orakwaro kata oralum kata en color mane. Onge hoho maralum. Hoho maralum en hoho mora mora ma poko chiek kata poko tegno. Koro yudo ka hoho maralum ni joma tedo kode dwaro ga mildness mare cha. To kose chiek to bedo sweet. Koro mano ka ose lokore rakwaro kata ratong. Koro yudo ka maralum cha en hoho ma kiyudo variety ma koro ousni ni mar hoho maralum. En hoho ma bo take long time mondo bed mature. Emomiyo iluonge ni green variety. It takes time before it turns to red or yellow. Koro emomiyo iwacho ni green variety idhi pidho mondo igol hoho maralum. Obo miyi time maber mar harvesting kapok otan. To hoho mwapidho ni en o take short time for it to turn. Emomiyo ok inya use kaka green. Inya gole kaka green kawuono to kiny kitere chiro to chako lokore. Aito gima kendo dang' awachi, hoho kigolo hoho kapok otegno maralumno, beche bet ni piny matin. To koro kiweyo mochiek, motegno, molokore kala, tiyudo ka beche koro ni malo kata with the double price mare. Koro mana wacho ga ni wakulima gin gi enjoy the time of being patient. Ema koro mond girit mondo lokre no. Koro yudo ka value ne koro ni malo moingo maralum cha. To chutho mukulima nyalo uso hoho ka en maralum kata ka ochiek. Koro mano choice mar mukulima. Be seche moko luwore bi kaka ofuku ni chal. Kiyudo kata kipidho moro ni tineno ka ofuku ni rach ahinya to ber gini inya gole kata ka pok otegno to pod yuda pesa. To kirito matin molokore tiyudo ka kendo yudo pesa maber moloyo kigole ka oralum. E greenhouse ka, hoho kao dweche adek mondo bed machua makoro keto matunda. Koro bang' dweche adek, wachako mede gimoro jumbe 2 mondo oyud thuolo mar turning, mondo bed into color. Koro wawachi ni dweche adek gi jumbe 2 mano wachako golo matunda. Mamano is between 90 to 120 days. Koro yudo ka bang' kosebedo motegno to anyalo gole juma ka juma up to about dweche 3 kata dweche 4. Eka koro apudhe achaka pitho kendo. Erokamano. To hoho timo maber e kor lwasi machalo nade? Hoho ng'enyne timo maber kama liet. Liet no ema tero matero yien dongo piyo piyo. Nikech we do understand gik mwapidhogi gichiemo through photosynthesis process. To photosynthesis process, one of the things madwarore en sunlight. To koro sunlight ka nitie moromo to make enough food mar plant. Tiyudo ka koro gimwapidhono dhi ringo piyo piyo. Mamano e gima nyalo riembo hoho. To kapo ni ipitho kama ng'ich ahinya kaka koro wanya wacho Limuru, Ngong, iyudo ka kendo hoho ni budho sana kapok igole. Nafas kata spacing
keto maromo nade kind hoho gi nyawadgi? Spacing sana sana e kind row gi row wajaketga almost a half to 1 meter. To kind hoho gi hoho wajatiga gi 40 meters. 40 centimeter. Gimomiyo watiyo gi 40 centimeter, hoho en gima dongo kogar. Kaka sani kwanene ka pod gitindo kama, waneno ka owuok gi shoot achiel. To ka osebedo maduong' matin makoro osetegno, tiyudo ka kendo golo bedege moko. Ma onya golo bedege kata 12. Lakini wan koro kaka jopur nitie gimiluongo ni activities mwatimo on a daily basis. Koro one of the activities watimoga pruning. Wagolo bedege mang'eny, waweyo bede 3 kata 4. Jopur moko weyo kata bede 2 kaluwore gi size mar hoho midwaro, luwore gi chiro mari. Kosi yudo ka jok moko dwaro hoho madongo. Sana sana chiro mek hotel. Yudo ka chiro mek dukni be kendo dwaro moko ma medium size. Koro kidwaro mondo igol madongo, mano nyiso ni ibo prune hoho ni iwe bede matin. Eka koro modongo yud kaka chiemo maber mondo bed maduong'. To kidwaro ma medium, mano nyiso ni nyaka iwe bede moko ma bet njang, bede 4-5 moko. Eka koro hoho ni wuok ma medium. Koro luwore gi chiro mari. Eka koro dhi ng'isi kaka itimore nade. Iprune hoho mari. Kamano ahinya. To wach ni koro mosenyak maber kabisa, yien achiel nyalo golo ni hoho adi katin? Sana sana calculation watimoga pa greenhouse. Koro kaka nowacho ni greenhouse ni yudoga seedlings 700 to 1,000. Koro yudo ka greenhouse ni harvest achiel nyalo golo ni kilo 300 kata 400. To kila achiel wauso gi siling, ang'eni idwaro goyo kipenjo no ng'enyne ang'eni idwa ng'eni japur ni soyo pesa dika. To ok rach nikech koro isebiro wabo nyisi anyisa. Koro yudo ka kae kwa pidho seedlings 700 to 1,000, to yudo ka per harvest wagolo ga kilo 300 kata 400 kaluwore gi kaka quantity miketo. Koro 300 at the lower end per harvest. Koro kila achiel wauso ga gi gimoro 130 to 150. Masani to dhigi 115 nikech sani of late wayudo ka kendo koro oda mar hoho obedo mang'eny, chal ni ji chame mang'eny kabisa. Koro yudo ka wause gi 150 tigoye kata gi 300 ni kigo kwanti to ing'eni gimoro 20 to 30 kanyo kidi cost per week ki harvest. Kamano. Gin arita mage ma in iwuon kaka japur itemo timo kari kae mondo kochopo sa keyo tiyudo gima ber? Koro hoho ni garita mang'eny. To aja ng'isga ji gik moko 3. Ok en hoho kende kata to en kata mimea mora mwapidho e greenhouse ka. Nitie gik moko 3 ma nyaka ing'e. Gimoro malich ahinya kabisa en feeding. Making sure ni hoho yudo fertilizer moromo to gi pi moromo. Kitimo mano e gima okwongo. To nikech iwuoye pi, be ang' inyiswa ni pi gidwaro pi maromo nade? Ang' nawach kamano. To mokwongo sani pod atajo gik moko 3 ni. Ma achiel wacho ni feeding, to wacho ni hoho chamo fertilizer kata mbolea to gi pi. Kiketo moromo. Namba 2, wadhie crop protection. Crop protection en making sure ni wadudu kata kute makoro chamo chamgi. Wa make sure ni wagone gi yath mondo kik gicham chamwa. Nikech kwa wegi to iyudo ka giketho, to ka giketho to koro tuoche biro mang'eny, wadudu go wuon gikelo tuoche. Aya, koro mane mwawuoye crop protection, geng'o wadudu to gi nitie tuoche moko mabe wageng'o ga ageng'a miluongo ni fungal infection to gi bacterial infection. Gin gibiro ga ka ndalo ma piny ng'ich. Koro gimbe nitie yedhe moko mwagoyo mondo geng' tuoche go kik bie hoho. Koro mage gik ma kowang'iyo kute to gi tuoche mwagone gi yath maber, tiyudo ka hoho tima maber. Mano waluongo ni crop protection. Kwawuok e crop protection, wan e gimoro mar 3, cultural activities. Gik mwatimo mondo wami hoho wagi odong kaka wadwaro. Pro cultural activities nitie machakore ka pod gitindo, nitie matimore ka koro gidongo, nitie matimore ka koro gigolo matunda. For example,
sani ma koro mekwa gitindo king'iyo chunygi maber tiyudo ka gisechako golo maua wagol ni achiel koro mae maua mokwongo mawuok e chunygi kapod gitindo gi waluongo ni king flower mangiso ni sani tich monego be ni timo kae in the next 1 week en golo king flower yien ka yien magite makaro mano is part of the labor mabedo ga ipuodho. Daher ng'iyo ni ne jal mabende samoro gombo pidho hoho. Ginang'o ma ng'ato nyaka bedgo thenge kata nyaka bedgo piny kapok kata kiparo ni sani etadwa chako kit pith aina. Mokwongo hoho makalad otimo maber e greenhouse kata shade net. Ka en farmer mose jing'ore maber to nyalo gero greenhouse. To ka en farmer mapok ojing'ore maber inyalo chako gi shade net nikech ok odwa chieng' ahinya. Chieng' no ober odwaro liet lakini direct sunlight makelo burning cha ok odwa. Koro odwaro gima filter ne liet no. Kisebedo gi greenhouse gimar ariyo madwarore en yath ma ibotiyogo ka koro isiki goyo mondo kik iyud tuoche kata mondo kik ibed gi kute mondo ho beda maler kaka ma wan go kanyo. Namba mar adek gima nyaka ikri ne en pi. Hoho en gima tiyo gi pi kendo en heavy feeder. Ka osebedo maduong' kendo ywa pi mang'eny koro nyaka ibeda gi pi moromo. Mar ang'wen nyaka ibed gi ng'amo tiegore manyalo konyi e tich e greenhouse kanyo. Ng'ama elewa gimoro cultural activity monego be ni timo e hoho kanyo. Koro kisebedo gi gik moko ang'wen go to inyalo timo maber kabisa. Sana wan koro kaka growth pronics wachiwo jok motiegore ne jopur manyalo bedo ne dwaro. Nyithindo biro timo attachment ka to ka gisetimo attachment to wamiyo jok ma jopur ma koka chako pur ma dibed ni achiel ariyo adek ging'e pur to gikonyo gi e puodho. Koro mage gik ma wanyalo dwaro kuom pitho. Pi, fertilizer nyaka ibedgo, nyaka ibed gi greenhouse, nyaka ibed gi yedhe migoyo to gi ng'at motiegore. Kamano. Erokamano ahinya. Mana kamano janeno marwa watieko kidieny mokwongo wadwa kawo dakika moko machuok wadhi e rusa kata yweyo aito bang'e waduogo. Ikidhi mabor. Teka unusiye gi wachno to ano ka bibet kai kinyome to kata arus mare ano ka bibiro kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunji adek osiem hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo Maye yawa Ikri ne wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Wuok tich wakelo ni don ya wuoto nadi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari.
Odiochieng' tich adek nyakoro Mgajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakoro Mgajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgajwang'. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. Machiegni janeno marwa e kidieny mar ariyo ka be adwa na par ni odiochieng' ma kawuono anyonora Kenyatta Road. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar hoho kata kihero capsicum. Gin kidienje mage ma in iwuon ing'eyo. To kawuono ni wadwa nyisi ni arita mage ma bende japur nyalo timo kama koyud yuto makare. To samise bede puodho mineno ka gisenyak maber. Ji aina mage matiyo gi hoho gi. Omiyo kik idhi mabor mena bedo kodwa nyaka wata chenro mwatieki machiegni kendo. Caleb. Greenhouse mokwongo cha. Ne wan gi hoho kata capsicum mane koka juma achiel do. Mosetieko juma achiel. Koro gisani e greenhouse mwabire ni aneno kama wan godo gi gisetegno gisenyak manyiso ni inyalo kata kawo gisani mi tergi e chiro. Mana dier. Koro greenhouse mwadonje ni en greenhouse ma sani wan e dwe mar 4. Mangiso ni nose chopo dwe mar 3 mo ase harveste for dwe achiel. Koro sani wan e dwe mar 2 mar harvesting. To kinene maber tineno ka pod wan gi matunda. Mangiso ni pod wan gi dweche 2-3 moko ka pod wagole eka orum. Koro koro king'iyo wang' picha maber tiyudo ka koro in gi capsicum mosechiek to ka en makwar ineno ka en makwar. Ka en maratong bineno ka en maratong. To ka en maralum bineno bathe kocha ka wang'iyo seche moko tang' wayudo maralum ma inyalo pon ka en kala maralum. Koro chutho duto te ni sani koro greenhouse montini en greenhouse ma capsicum motegno. Kamano. Manyiso ni sani oikore giseikore ma inya tergi e chiro. Magi oseikore inya tergi e chiro to wagolo gi juma ka juma. To nikech isewacho ni nusepono gi mokwongo. Ere kaka inyalo tang'one jopiny kata inyalo nyisowa kaka ipono hoho? Okay. Koro hoho pone yot. Kwa dhi kata hoho kaka bila makoro an go machiegni koda ka. Iyudo ka hoho eni twenya to tura kende. Mane kaka wapono hoho. Koro en pone yot, pone ok tek. Kendo en gima ipono piyo moloyo. Kamano. Erokamano ahinya. To shelf span, samise gole puodho kae, hoho nyalo bedo oko e kinde marom nade kapok okethore? Koro iyudo ka wan joma uso hoho waja pon ga ka en waluongo ni half ripe mar 70 to 80%. Koro iyudo ka kwase pone to omiyo ndalo machuok mwanyalo uso go hoho ni. Ma ng'enyne ojakaw ga kodhi ahinya to juma achiel. Nikech magi koro perishable vegetable ok gibudh ahinya. But wan wadwaga ni wause within 1 week. Eka ng'ama nyiewe be obede gi ndalo monyakani. To mano ok ong'iso ni kinyiewo hoho to dhi top nie ot. Nitie kaka ikane ga. Kaka for example, joma kene fridge. Onego beni hoho ni kikawe to irape gi film. Ng'eny joma uso watermelon tiyoga gi film no. Kikete fridge nikech en gima kikete fridge tiyudo ka pote ni bedo mayom piyo aito chako tuch piyo. To an ng'enyne anahero ga kane akana i room temperature. Ikawa to kin godheru moro kata karaya moro tinyakete to onyalo bet for 1.5 week maber kabisa. Akiaka hoho bende nitie gi season, peak season. Ma inga gadiera ni kochopo dwe machal kamae. To koro chiro lich ma kaka tim onge. Koro gima anyalo wacho ne jopur wetega. En gima sana sepuro higni 6. To en gima seneno. Sani prediction
mar season tek wacho, tek pimo. Kos gikwa gi gin gik mipidho e greenhouse. En gima kata ndalo olo ng'ato nya pidho, ndalo chieng' ndalo koth ng'ato nyalo pidho. Koro anyalo ng'iso jopur wetega ni obed resilient farmers. Bed farmer ma ndalo ma gimoro onge ma iuso hoho ni siling 400 chopo ga sechego. Sani wause gi 150 manona normal price. Nitie seche mo onge ma ng'ama ni kode no use siling 400 kata 500 a kilo achiel. Bed ni ng'ama ndalo no yudi kin gi hoho. Erokamano. Gin kit tuoche aina mage ma bende yudore e hoho kae? Koro kwadonje tuoche, tuo ma sana chamo hoho ni iluongo ni powdery mildew. Powdery mildew sana kinene to ochalo ka gima poda ni e it yien. To koseyudo tuono tineno ka koro onero chalo ka gima obiro maratong', ite ni biro maratong' to lwar kende. Koro yudo ka tuono ozidi zaidi, tiyudo ka yien lunya ma koro donga ni en kede mochung'. Kosechopo kanyo tiyudo ka koro onge matunda manya biro nikech it yien ema loso chiemo. Ka it yien oselwar to koro iyudo ka iruma e ground. Kopogore gi powdery mildew mane is a fungal infection, kute kendo ma sana target hoho gin kute adek. Mokwongo ma lich ahinya en aphids. Aphids sana eno ojam madh sup e it yien. To kose madho tiyudo ka koro it yien no chako koto, odolore ka gima obiro malo kama. To kose dolore kamano kibiro tineno ka ng'eny itgi kaka achiel 2 3 go ineno ka dolore kamano. Mano ng'e ni aphids ema nyodho pi mane it yien no aito koro dolore kamano. To kobedo mang'eny saidi tiyudo ka it yien go dhi tuo aito eventually gidhi lwar. Ka gilwar mang'eny tiyudo ka kendo koro wachak warum e ground. Mar ariyo nitie moro miluongo ni spider mite, red spider mite. Koro red spider mite ni ogin kute mabeyo. Ento sana otarget chuny yien. Kosechamo chuny yien to chuny yien no tuo kabisa. To chuny yien kosetuo, ing'eni yien dongo gi e chunye. Chuny yien kosetuo to nyiso ni koro matunda mapinja kisechamo to ionge future. Ionge pesa mbele kanyo. Koro en ong'adi e harvesting chon. Kwa e red spider mite wadonjo e gimiluongo ni white fly. White fly ento koro en sana okohiny yien ni directly but oluongo kute moko. White fly kobiro e hoho tiyudo ka ocreate seche mo omodho pi gini oweyo chilo marateng'. Dho ngere waluongo ni black soot. To black soot no ting'o sukari. Koro black soot no ema ang' luongo kute moko mopogore kaka aphids, ang' luongo mealybugs. To koro ka gisebedo mang'eny to koro tich tek kae kabisa nikech koro ka ang' givamia kudni ka kudni nyodho it yien, gitieko it yien no ma koro yien no tuoya kamano. Koro mage kute kata tuoche ma sana target ga hoho. Koro to do away with this, nitie yedhe mwanyiewo ma target kutego kaka hoho. Anyiewo ka en yath mar kute, a target aphids, a target white fly, a target spider mite. Erokamano. Any value addition mayudore korka capsicum kata hoho kono? Koro hoho kae sana hoho makwara ni iregega. Koro yudo ka samoro obete chiro mokwa use. Gimwatimo watuoye ga is sun drying. Kosetuo mobedo motuo kabisa, warege mobedo powder. Koro powder ni ema waripake to wausunu. Kaka unang'eni kutedo ga sana chefs matedo nitie gimiluongo ni paprika. Paprika en ga hoho makwar moreg mobedo powder. Oh, okay. Yeah. E paprika baji. Ema wero ga uyudo ka utone chiemo to koro mit moloyo. Erokamano ahinya. Kwa dhi kwa tieko. Wach mogik na janeno kata jalo mabendo neno chenro odiochieng' ma kawuono to inyalo jiwo gi nade? Ana gima nyalo jiwo gi iyudo ka sana adhi bedo kaka ambassador mar youth nikech an pod an youth. Ng'eny ji joma timo courses e university, joma timo courses e TVETs, iyudo ka ng'eny ji
gikawo ga courses ma bang'e ka gitieko tiyudo ka courses go ok konygi. Iyudo ka ng'ato nosetieko campus higni moko machon to nyaka nowuog e campus, iyudo ka pok oyudo kata employment, en kata higni 5 en oko. Koro mano nyiso ni courses ma gikawo ok konygi. To pur en gima kata kok ondiki tinyalo bedo agronomist. Kok ibedo agronomist inyalo bedo ni in e chiro iuso gigi, kok ius gigi inyalo bedo ni puro. Koro advice ni vijende ma pod tiegore gi embrace pur, gimany joma chal ka wan mondo wamigi rieko, mondo wan te wamed loso chiemo e pacho ka, kos chiemo mwaloso ni tin. Yudo ka mwatimo ni pod nitie capsicum moko mawuok Uganda, wuok kanye. Koro we wakuong warom mekwa gi kapok wagolo ma oko cha. To kapo ni ma nyalo miyowa pesa, dong wadonje wate. Koro mano e gima nyajiwo go yudhe mondo bi e pur, wapur ka rieko ema shida, many ji kaka wan. Kimanyowa maber e mbuiwa mar www.growthponicslimited.com ibo yudo projects te mwatimo, tang'e ni mano bokonyo ji te. Erokamano. Inyalo konyowa gi kopogore gi social media handles, kech samoro nitie ng'ama ang' ne orni message to nitie ng'ama deher ni ogoni simu. Inyalo konyowa bende gi namba ni kata yor tudruok moro amora ma bende janeno be nya tiyo go mondo yudi. Koro kopogore gi mbui marwa mar www.growthponicslimited.com inya yude namba mar 0705 525 300. Kanwoyo gi dholuo 07 05 5 2 5 300. Nyakoromogi Ajwang', kawuono ne wawuoye kit pith mar hoho kata kihero capsicum. Ka odiochieng' ma kawuono wawuoye kit hoho maratong', hoho mag green kata ralum gi hoho makwar. To thothne ji mang'eny kiaga ni paprika mabe mono ero tiyo godo ni thothne en mana hoho makwar moregi. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo oro no ote machuo kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oro no ote machuo kitiyo gi SMS namba marwa ma en 23 Achiel kuom gigo bende madaher ni ng'e kuom hoho kata capsicum en niya, bing'e ni piny China okaw namba 1 kuom kit pith mar hoho. Mar ariyo, iwacho ni kitiyo gi capsicum kata hoho, tiduoko piny tuoche aina mag adundo kata kansa. Mar adek bende iwacho ni ng'ato kotiyo gi hoho oyudo vitamin C atamalo madhi 300 ma dhano nego beni tiyo go mar vitamin C odiochieng' achiel. Ka ruoth oyie, luonga ni Alori nyaka Black. Onere juma manyien. Oriti Masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.